Oimorenya koramgaji wangu mora maintie machigni ahinya chendo enda mpenye Ramogi TV wa ikoni weche manyien kaka wuono odiochieng' bende koro jopuonjre ne yawo skunde ne tam mar ariyo kata kamano ntiere midhiero kotenre kod ng'anyo makoro jopuonj obuono mar bedogo bang' ndalo 14 kopo ne dwaro magi okochop kare dwarogi wadhigo mbaka gi Akelo Misori ma en jagoro mar Kupet wadhi ng'iyo ni to gin dwaro mage ma jopuonj ni godo to ndalo 14 gi momigi ang'o magi geno kanya koya kuom sirikal bende giywago rach mar okuma mar SHA magi wacho ni ok chop kare chenro mag thieth magi biro e twak mar amany piny gisani wacho gi weche manyien kodwa mbaka lai matudruok na ria deka uchiel nono wantie live Facebook Ramogi TV ke imbui ma X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thuondo weche. The National Assembly prosecuted proceedings on the basis that the petitioner offended the president rather than the constitution. Bura mar winjo ng'ur mar Rigathi Gachagua makwedo thicho mare e apis jalup jatend piny ochakore kaoramo ni nyaka miye chudo. Wiki moja iliyopita nimemzika mpendwa wangu kwa sababu SHA haifanyi. That is mediocre. We end up now adding money to pay for our maternity leaves. Jopuonj pod ywak ka skunde mapachoka yao ne chakruok ne tam mar ariyo. Msichana alikuwa na Samsabiombo. Wakati ya kuchua stima kama haiko kuku wa waya kaenda kusikiria kanku wa waya. Obila no masira mar mastima chwado maonego japuonjre mbalariany ma Kisii manie hike mar 4. Machiegni nyakoro mgaji wang' chenro enda many piny wantiere gi jaloko Lizo Tieno nyinga Lydia Okeyo. Mana en jalup jatenda piny Kenya Rigathi Gachagua mayande othichi apisi koro chwalo kwayo ni doho ka odwaro ne chule gi sirikal kuom okang' mar gole apisno. Gachagua ma ochak winja buche kawuono wacho ni oonge gi dwaro ni duoke komno kendo ka dwaro mare en ni chule omenda makwanne ka oriw to hao siling milion 100. Kaka jafwambo mar Walter Nyambaga lero Gachagua ywak ni ne oroch ratiro mare e kinde mane ogole apisi. En bura manie nyim jong'ad buche adek moting'o Freda Mugambi, Eric Ogolla kod Anthony Murima. Bura mogai mar DCP Rigathi Gachagua koro kone doho ne owere kod bura mane dwaro ni mondo duoke apisi kaka jalup jatend piny. Gachagua kata kamano omako bura nyim doho mondo sirikal ochule kuom thiche oko e apisi kod lal moseyudo. Chudo ma Gachagua bandho oriwo koda kao sara mar dweche 35 makoriw to romo silings milion 42, omenda mag wuodhe dwechego duto, chudo mag okumba mar thieth, pes tudruok, omenda mag aheri e kind chudo mamoko makoriw to hao mana silings milion 100. He abandoned the prayer for reinstatement. One, the quashing, if this court agrees with our submissions, the quashing of the unconstitutional impeachment. Number 2, payment of the remuneration he would have otherwise earned, plus, of course, all the benefits as per the law. Okinde Gachagua kotelnegi kod Paul Mwite, okone Fred Mugambi kod Eric Ogolla, kanyakla kod Anthony Murima, ni od bura mamalo kod mano mar Senate ne oketho chik kendo chayo katiba kuom thiche yor ng'we airititi ma ok omiye thuolo mar winjo korka kore. To Senate dende ne ogo ombulu mar thiche oko ka Gachagua ne ni otanda mar midekre e od jotuo ma chunygi gudo. Is the rush from the word go that the entire process was conducted by the National Assembly through to the Senate, breakneck speed, lightning speed,
And the question that arises is why this speed? He fell ill and was rushed to hospital for urgent medical attention. Gachagua konedo ni mwandu maniko ni omayo wadgi romo bilion 5.2 ne oyudo kaluwore kod chuny ler mane ondiki dwacho wadgi mosenindo Nderitu Gachagua kata wil. The grounds for impeachment and removal from office must be substantiated. It means, my lords and my lady, the motion mover and his supporting cast of witnesses must show us where is the supporting evidence for each of those grounds. They must show. Gachagua konedo ho ni gwelo pa jopiny ne otimo yor siasa ka jood bura mag ODM mane otelie ka giyiero ji gima gikoni ne okomiyo jok mane nyalo dok ne Gachagua thuolo. On the question of public participation, and I'll touch on a few others. But then, Gileo ne jong'ad buche ni Speaker Amason Kingi mar Senate en jatend duond bura mar PA, to Moses Wetangula bende en jatend duond bura mar Ford Kenya, maduto ni riwruok siasa mar Kenya Kwanza manie sirikal, to giduto ne gitayo twak mane othich godo Gachagua oko. What do you have? You have a sham of a trial. And in trying to punish the man Rigathi Gachagua in that way, the Senate and the National Assembly demeaned his office. They demeaned the office while trying to punish the man. And in demeaning the office, they, my lord, grossly violated the Constitution. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Riwruok mar jopuonj KUPPET ochiwo ndalo 14 ne migawo mar thieth kod duol mandiko jopuonje pacho ka TSC mondo mi otiek midhiero mokwako kuma mar thieth mar SHA ma osekelo ne jopuonj midhiero kendo ndiko jopuonj 44,000 mag junior secondary. Seche ugogo jopuonj junior secondary bende moko kuomgi hos chako bago ng'anyo ka giywak ni sirikal ondik gi e yo mongirore. En ng'ur ma osebedo kuom kinde makoro kelo paro mar ng'anyo ng'ur e wi kit okumba mar thieth mar SHA ma jopuonj osebedo kaseo kuom rem konyogi kaka owinjore e chenro mag yudo thieth. Niko na moyo mzito kwa sababu wiki moja iliyopita nimemzika mpendwa wangu kwa sababu SHA haifanyi. Unaposoma kwa gazeti utafikiri ni jambo la mzaha. Nataka kukumbusha TSC kwamba wakati ilichukua medical allowance yetu, hakuna pesa ilitubakishia. Kwa hivyo wanapotuambia tutafute pesa zingine kutoka kwa mfuko, hatuna hizo pesa. Jopuonj go koro miyo migawo mar thieth kod duol mandiko jopuonje pacho ka TSC ndalo 14 mar chopo dwaro margi. Kao kamano to gibiro bago ng'anyo e pacho kae. E kaunti ma Vihiga, jopuonj go kokale riwruok margi mar KUPPET lero ne osebedi ka ichandogi e kinde magilimo ute thieth kaluwore kod chudo mabedo kod ng'ikruok kinde ka kinde. SHA is giving teachers who are chief principals, D1, D2, D3, 300,000 for maternity. Hawa ni wale walimu wamesha malizana na uzazi. They don't have children, while the young teachers at C2, C3, C4 are given 10 to 30,000. That is mediocre. We end up now adding money to pay for our maternity leaves. We, the moguls of Kajiado, we are not demanding less, not more, but total autonomy. Tunasema 17,000 ni kidogo kwa mwalimu. Ni kidogo basi kidogo. Tuna maana tunaambia serikali iajiri walimu. Waajiriwa wasiajiriwe. E kaunti ma Kajiado, jopuonj go bogo bago ng'anyo pono ni sirikal orem chiko ite e wi ywakgi e wi okumbano mar SHA ka giwacho ni okumbano ok tiye kuonde thieth mathoth to kuonde ma otiye ichulo mana omenda matin. This time round, KUPPET must address issues of Kajiado independently from even other counties, because we are a county that is ASAL and must be treated with urgency. It is a big shame. The teachers did their best. We marked in good time, but what come? This is the 5th month, there is no pay. We are saying that the government must come in and make sure that they pay all the teachers.
the examiners, they pay all the what? All the contracted professional. Kamachielo e boma Nairobi, jopuonj junior secondary ne obago ng'anyo laro mar apis mar TSC kagidwaro mondo mi ndik jopuonj na jopuonjre mosetieko tiegruok mar 2044 e yo maongirore. We want to hear before the end of this week that these teachers are given letters. Failure. And I'm telling you, failure. We are going to take you to the next stage. And that next stage will be strike, kukimbiana hapa na pale. Ni mbaya. Wasee hapa wamejaa ngori. We are saying the government, if you want these teachers to go back to class, simply confirmation. And the confirmation should be of 44,000 teachers engaged as interns in this republic. Mageti more kaskunde mapachuka atosechako yepo mar chako tam mar ariyo. Kaluro nitie ni ng'anyo makamagi kidek ng'iko chenro mag somo e skunde mag piny owacho. Afya ya mwalimu ilindwe. Tendon bura mar ODM onyiero weche mag gavana Masia James Orengo ma okoni ene ogai mar duond burano. Kabende ginyise ni omiluor Dr. Oburu Odinga mane oyier he thuolono. Kane giloso Mombasa e nyasi mar Sidayanga gedo mar osiptal miluongo ni Raila Odinga Kongowea. Jitelogo kotene kod jakom ODM Gladys Wanga ne joramo ni twak magibiro bedo go gi UDA. Ne giyudo leo mar jatend piny kata jatend piny e yiero mabiro. Ne giramo ni ok gini dog chien e wi wach makamano. Kagikoni duond bura mar ODM nyaka bede sirikal tok yiero mabiro. Gavana Orengo, hiyo tabia unayofundishwa na wale wa Mountain kugawa jamii yetu haitawezekana. Wale wote wanatoka Ziwa wako ndani ya chama cha ODM. Na kama mtu mzima, Dr. Oburu ni ndugu yako na ako na umri sawa na wewe, wacha kumdharau mzee rika yako wewe mwenyewe. Tunaingia katika mazungumzo as equal partners. Na tukiingia katika mazungumzo tunasema deputy president ikiwa wanalazima awe ni kule, president awe ni wa ODM. Lakini kama president ni wa UDA, deputy president atakuwa ni wa ODM. Sisi kama wanachungwa ambao wametembea na chungwa, ODM is not going back to the opposition. We will be in government, we will be the government, or we will be part of the coalition that will form the government. Tutasimamisha viti zote za uchaguzi. Na baada ya kusimamisha, tutaongea na wenzetu ambao tunafanya pamoja na wao kazi. David Maraga ma enogai machon madoho mabende henjalar komtend piny Kenya. Bodon bura ma United Green Movement UGM dwaro mondo mi duol ma ochung ne yiere pachoka IBC oketie ler chendo duto mag ikruok ne yiero mabiro ka wacho ni gidwaro yiero mahoyanga. Maraga wacho ni gisebedo gi twak tend IBC eneno ni yiero time yo makare kendo maratiro kendo gen kod geno ne ywak mag gi dhi kete tim. Olose kinde mano ochope kaunti ya Migori na yawa peace mar UGM e boma Migori kod limbe e gwenge mag Kuria. Bende wacho ni koyudo thuolo mar telo to jopiny Kenya dhi yudo lokruok ma oting'o kedo kod mibadhi ma otimo newa e pacho kae. We are observing keenly how the government is funding IBC and the kind of activities that IBC is engaged on. We will talk more as we move. We actually paid a courtesy call to IBC offices, met the chair, the vice chair, and a few commissioners. We raised the issue of technology, use of technology in elections. We were particularly concerned with Smartmatic, the company that has been used in the past. And the assurance we were given is that it has not been engaged. They are going to call for bids. Somo ambalo tumelipata au neno ambalo tumelipata kutoka kwa wananchi ni kwamba wamechoka na uongozi mbovu uliopo kwa sasa hivi na wako tayari kwa ukombozi ambao unaletwa na bwana David Maraga. Jogwenge ward Makagan kod mano makoche kar chung'od bura marangwe county Mahmabe dhi nyime gi chenro mar jolo som jopuonjre kokale omenda magisolo kuom jopiny giwegi. Kaka jafwambo mar Ali Abich lero jogweng'go
dwaneno ni onge japuonjre ma odong' e pacho nikech nok mar school fees. E gwenge mag East Kochia mayudore ka chudi bura mar Angwe, jopiny giwegi ne ochako agulu mar jiwo somo e bwo riwruok margi ma ong'ere ni East Kochia Development Forum mane gichako mar jolo jopuonjre ma school fees osebedo ka chando e ting'o malo rang'iny mar somo e alworano. Jokanyo mag grubno osebedo ka solo omenda kendgi juma ka juma ma kawuono ne gichiwo omenda milion 1.5 men school fees ne jopuonjre 180 ma somo e skunde mag sekondar mopogore, mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko e kinde ma koro jopuonjre dok e skunde ne somo mar tam mar 2. Ka wan gi regional meetings juma ka juma, pesa ma gi contribute no e mwariwo waluongo welo gonwa rambe. Whatever mwayude rambe no ema wa distribute 1.549 million. Director ma ochung' rango rang'iny mar somo e kaunti ma Homa Bay Willis Owete mane loso Nyagoro Chiefs Camp e kinde nyasi ma chiwo omenda go ne jopuonjre wacho ni chenro ma kamano ne jopuonjre bedo e skunde ma ok dok pacho kane ojiwo jogweng' mondo obed ka siro somo jopuonjre ma wuok e familia ma yutogi ni piny e gwenge mopogore e kaunti ni. Wan gi thuolo mar mako badgi, wamigi thuolo mondo giduto gidhi gisom nikech gima kiny gini bi Nyasaye mong'eyo to wanyalo yudo ka gine ma gibiro konyowa e yore mag dongruok mar gweng'wa. En chenro mokelo yot ne jonyuol ma yutogi ni piny e kinde ma kono yawa yanga skunde pacho ka giwacho ni chenro ma kamano miyo nyithindgi dhi donjo e skunde maonge kod pek. Ani bende gichak gineno ni Nyasaye otimono mondo gichak gimi ja grade 10 kendo basari. Ago erokamano kuom tich ma gisabedo ka gitimona. Omiyo akwayo ni Jokochia East mar maendeleo odongre mondo tijwa ni odhi nyime kik ne moro doge chien. Kae ward Makagan bende riwruok mar gweng' ma ong'ere ne Gano wacho ne ochako chenro mar jolo somo jopuonjre e ward Makagan bang' fwenyo ni thoth jopuonjre ne dong' pacho kalore kod nok mar school fees. Kane giloso e skul primar Machego e kinde mane gichiwo omenda go ne jopuonjre, jokanyo mag Gano wacho koni nyaka ne gichak chenro no jopuonjre moingo 2,000 oseyudo sir mar somo. 2016 nyaka kawuono nyithindo mwasemiyo bursaries romo 2,000. E thuolo no endo nitiere nyithindo mabe wasemiyo full scholarship chakre form 1 nyaka form 4 motieko. Kawuono chenro matimore kawuono ni wamiyo nyithindo 300 bursaries. Nyathi ka nyathi nwamiyo bursary mar Sh5,000. Jonyuol man gi nyithindo mabe koro oseyudo gimoro kelgi uru e Gano wacho mondo wastim solo mondo mi nyithindo odhi skul. An achiel kuom nyithi Kagan masomo konyo. Ko wachokore gini Gano wacho ni mondo watiek dhier mani karwa kuom nyithindo mariek to ok nyal yudo pesa madhi skul. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Dakika na par kod auchiel nyakorom gajong bang' sa achiel midhiambo chenro en rameny piny. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV na singo kawo pach. Kapok akawo yo mokwongo, Baba Twins mar Onjinyo wacho ni weche gichopo ne yo makare nitie Kisumu. Wacho ni kaka vijende wawuok oko mondo mi watiko thuolo matin modong' mondo wandikre kaka jogo kura nikech telo maber yiero mana gi kura. Neno bende Albert Guya kantie Changamwe Mombasa, neno kanyo hote mar Ainea Houko wacho ni entiere ewi got Nyahera. Gin kanyo gi Howea moto ong'eyo weche gi makare. Chang mapiyo ne mama beno kanyo Joseph mwalimu Joseph Oyo japuonj din mar kanisa Kopere Nyandiwa Parish wacho no mora hinya gi Ramogi TV kaeto wacho ni wang'eyo kama Kenya chomo lakini en pod okwa Nyasaye mondo omigi jotelo manyalo kawo kar Raila Odinga. Joluo bende wakwa Nyasaye mondo omi waher jowadwa motelo nwa kendo akonygi kuom tich magitimo. Waweuru nyiego gi fitina. Mano ote mar mwalimu. Frank Machoni ne nitie Mombasa. Wacho jalup jatend piny machon mane othich Gachagua nogolo ke apisi koluwo chik od bura mamalo kod od bura mar Senate. Koro wacho no cham nyanje kata numu. Hoyo matin ma en rameny piny kikidhi mabor. Kaponi inidwa neno ka nitie gimor, karutino makawuono ni adwa ni wuoge odni. Loch gwenge en hawi ber koso richo.
gin mage manego bed ni gitimo to gin mage mokowinjore gitim. Chieng' tich ariyo juma ka juma wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kaka obiro nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko be giyudo pesa donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Ruto ling'ti. Tudi kodan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yor nero ma adipa. Wuok tich ka wuok tich, yawuot luo ting'o duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo, nyako Mngajwang' en odiochieng' mar yuto mari, wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo marakwayo. Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'o. Morindo yo. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kama ne. And of course chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo ngolo to mana kaliet to kapok wakelo ngolo wapuonjwa ni timo Ma en Macdan. Machiegni kendo nyakoro Mngajwang' chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Obila ochako timo nonro ewi report mayango ni japuonjre mbalariany ma Kisii mane hike mar 4 ne mas stima ochwado monego e kar dak moro mantie machiegni gi mbalarianyno. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero, japuonjreno oyangore ni ne onego tiek penj mare mogik odiochieng' ma kawuono kapok oromo kod masirano. Lit kod kuyo kwako mbalariany ma Kisii bang' japuonjre ma jaiga mogik. Lipot yango ni owito ngimane bang' stima chwade kar dak ma Isani maili 2 oko mar mbalariany no. Masi Chepkemboi igeno mar tieko penj mare mogik e mbalariany odiochieng' ma kawuono motelo ne stima chwade kinde manomoyo lewni e tol. Nyamin mare wacho ni Masi omulo tol mar mocho mak mana ni koso ng'eyo mare. Tolno otudore kod stima mawachore ni yande otudi ataro mar chik ma uchwade kendo wito ngimane kanyo. Msichana alikuwa na sabsabiompo. Wakati akuchua stima kama hiko kuku wa waya, kaenda kusikiria, kaangu wa waya. Ikatega wakamtoa huko, wakampeleka hospitali. Hapa sikuchua mahali walitoa stima, kwa sababu msihizi hapa. Hata jibu anaongelea hiyo maneno mwenye naweka stima kiolera hivyo ni vibaya, sio vizuri. Hata kuna kesi inaletwa kwa ofisi sana tunaongelea hiyo maneno, kuna katazo na waleta watu wa Kenya bago wakeke stima vizuri, sio kuchiwekea. Obila ma Kisii ochako timo nonro mar tho mar nyadendi no ewi masira ma otimore midhiambo mar Jumapil kar saa 1 mar odhiambo. Obila mago kwach kich bende olimo kama masirano otimore kendo chako timo nonro margi ka gie sani gipedho ndach jarit utego kata caretaker mama Lingling wacho ni emayande othedho weini ma otudo sitima e odno ataro mar chik. She was only remaining with one paper so that she clears 844 system, but it was cut short by the carelessness of the landlord who installed the electricity unlawfully. So what we want to ask the KPLC is that to face the law so that the justice of our comrade prevail. Tunawaambia hiyo maneno tunakataa. Na kama comrades tumeamua leo jioni tunafanya mambo. Tunatembea kwa kila boma ya landlord. Ikiwa tunapata kwamba kumetokea kwamba hakuna macho, stima imekuwa mbaya, tunasaidia tutawatoa hiyo nini. Jopuonjre mag mbalariany ma Kisii onyiso ichwang' margi ewi masirano kendo bago ng'anyo otieno ma piny rugo kawuono, ng'anyo ma okelo rochruok mar wuoth e apaya maduong' ma Kisii kochomo Keroka. Masi Chepkemboi ma igeno ni dhi tieko penj mare mar mbalariany kawuono, ringre mare ochwale kar kano ringre ma Kisii e kinde ma nyuola mare ywago ratiro ewi tho mare. Cynthia Onyango, Ramogi TV.
Musa henya ne familia jo ng'anyo 31 mano makikaluore kod ng'anyo kage kwedo nengo mar mauta mane oidhore 31 dweni do Mama Chakos owayo gi thuolo gi Rambun. Jo ng'anyo go mano maki kod ketho mar ketha peini wang'o tile kod rocho yore wuothe kinde ng'anyo go ne okwedo ketho mosomnegi kendo ochuno jang'ad bura maduong' mar doho Mama Chakos Justus Kituko wegi thuolo gi omenda ma aching' mar Sh3,000 kata Rambun mar Sh10,000 moro kamoro. Eng'eto mare jang'ad bura no otielo ne ng'anyo en ratich jopiny kata kamano golo siem ne jo ng'anyo kik ti gi thuolo e ketho mwandu achijego dok e doho kendo tarehe 14 dwe manyien. Kwa cash bail ya shilingi 3,000 ambayo bado ni dhulma, manake hawa ni wanyonge, wametoka kutetea haki zao na bado unasikia wanaitishwa pesa na serikali ili kesho tukiitisha maandamano tena hawa vijana wasitokee. Lakini nafurahi kwamba wananchi wamejitokeza, familia zao pia wamejitokeza na haturudi nyuma, na mwishowe tunasema hii dhulma ya wananchi lazima tuimalize. Na mwisho kabisa, kama vuguvugu la Kenya Huru pia tunapigana na hii mambo ya ushuru kupitia referendum. Na tunaomba Wakenya watuunge mkono kwa kusaini hiyo referendum yetu www.freekenya.co.ke ili tutoe ushuru kwa bidhaa msingi na muhimu kama mafuta, unga, mafuta ya kupikia, ya petroli, ndio tuweze kupunguza gharama ya maisha, kwa sababu katiba inatupatia haki ya kuandamana, lakini maandamano peke yake haitafanya gharama ya maisha ishuke chini. The demonstrations are okay, they are allowed in the constitution. With the manner we are doing them in this country, sometimes it affects very innocent people who have nothing to do with what they are doing. But nevertheless, bond of 10,000, alternative cash bail of 3. Jakom riwruok matayo tuke adhula pacho ka Hussein Mohamed hoyudo fungruok tok doho marango weche mag tuke chungo kendo keto e tim dwaro mar kuku mar FKF chunge tich ketimone nonro ewi tiyo marach gi apis mare. Bura mano ochwal gi Ahmed Abdi Mohamed tarehe 26 dweni 2026 doho golo chik mar chungo keto e tim weche mano kadhi gi kuku mar FKF nyaka winj burano matieki. Jal mochwalo ng'ur e doho main Ahmed Abdi nyaka chwalne jogo duto ma itudo gi burani otesegi oboke makoro gibiro tiyo godo kinde yalo. Jogo modonjnegi nyaka koro chwal duoko mag penjo kapok ochopo saa 6 ma tarehe 4 dwe mar 5 higani ka jong'ad bura mabiro winjo burano oting'o Alan Mola, Luke Wamugunda kaachiel gi Victor Omwebu. Ibiro winj burani tarehe 5 dwe mar 5 higani. Kama chelo Nyakorom Gajwang team mara Black Cobras BBC. Jalo tuke mag Paradise Annual Tournament mano bagie award makanya mwako sewe kar chungod bura mandhiwa tok rodho Remba FC gonde 2-0. Kana lose sa tuke go manager mara Paradise FC Collins Ochieng wacho ni tuke makamago konyo e bero mich mar tugo e kind rawere ahinya te kinde ma olor skunde kaachiel kod kedo gitime ma oko odhi kare. Mathoth rawere donjo e kinde molor skunde. Kinde no moko kuom johala e luora ma Kodumba no puoyo okang' mar bago tukego e kor gwenge ni mar ne giyudo yuto mabup e kinde tukego ahinya te kinde ma nyithindo ikore mar dok e skunde. Wewe na mpira anageuka pale vizuri kabisa, jipinda pale kama analeta yako Shakule anaja pale sasa Tyron mpira Shakule katikati ya wawili anapokonywa anaje Pius Abel. My main aim mar tournament wanacha talent ground nitie nyithindo makoro somo nono kaluwore gi talent mag sebedo ka gine mag time ground kae. Again ji oseyudo ber mang'eny kaluwore gi business bende matimore ground kae. Nyithindo manyiri goyo iyudo ka nyithindo manyiri iye mane ginyalo yudo chon iye machon sani ok ginyal bedo go nikech iyudo ka thuolo gi mang'eny ka gikawo gigoyo mpira gidok dala ka gisiol kendo mpira ni konyo yore mang'eny kabisa. Agombo mang'eny kuponi wanyalo yudo jok moko nyalo konyo e support weche mag mpira gi to nyalo bedo maber. Kaluwore go alama wagoyo ohandwa dhi maber jowadwa waweuru joma samolor sikul waweuru nyithindo thuolo waketgi gitugo gibed busy somo bende gisomo.
Kanye mwatike kidieny mokwongo mar rameny piny Faith Ang'enda wacho ni maraga kochung' to omiye kocha achielno. Eno kanyo Powell to penjo ni openye Sifundwa ni to dwaro mare en ang'o, dwa Senate koso dwa presidency. Rolex Ondeng ma Homa Bay wacho ni kweth ma Linda Ground owere kod linda wananchi gibed kod agenda margi mar sero jopiny to Saya Orengo kuom wacho ni en party leader ok bi konyogi. Babu kod Sifuna kik mbek tol. Mano bende pache no kanyo ote mar Rico Chieng. Wacho ni entiere kodwa. Wacho ni SHA chulo osiptal pesa matin ahinya, sirikal owinjo winje ywak jopuonj. Mage ywak nyakora mgajwang' madwa winjo koya kuom jagoro mar Kupet kelo Missouri ma Osteopis du ka wadwa kod mbaka kotenre kod ng'anyo masani koro limbo gimiyo sirikal mana ndala 14 mano jumbe 2 ka kamano ka kochop dwachgi gibiro bago ng'anyo mabire kinde ma koro nyithindo to kawuono no ma kuom skunde no sechako donjo ne tam mar 2 en twak mabiro kama choke ne nyakora mgajwang' omiyo kik idhi mabor. Wasebedo ka jalo Lizo Tieno odwoko twak mar rameny piny.